Apis Aton Jener mathur ka ogolo ywak ni nok mar omenda osebedo kathiro chenro mag tich. Kagiloso boma Naivasha nyasi maketo kok gi orak matimo tich mong'ith. Jasom rieko ne Aton Jener mabende ong'ere ni Solicitor General Shadrack Mose okoni apisino ni kod ting' mane ni oganda yudo ratiro kendo owinjo sire gi omenda mabup. George Bati nigi ler. Kagiloso e kinde nyasi mar keto kok gi singruok mar timo tich mong'ith e higa mar 2023 nyaka 2024 e nyasi manotele kod jang'ad rieko ne Aton Jener Shadrack Mose, apisi mar Aton Jener ywak ni nok mar omenda osebedo kathiro chenro magi. Mose okoni kata obedo ni bad migaono ni kod ting' maduong' mar neno ni ratiro yudore, nok mar omenda osemono gi yudo apisa moromo mag chike mondo kony jiwo ratiro e thurka. All these departments require various services, like we require very many state councils to deliver. So some of the departments are constrained. The state councils are not enough. Bende okoni giseyudo ng'ur ni moko kuom okinde ok chwalo omenda ne joma nigi chung'ne gi e bura kata bang' loyo burago, ka okoni nitiere bad migao manono kinde makamago mar neno ni joma ochung'ne gi e bura oyudo omenda magi bang' loyo bura. That's why we have the Advocates Complaint Commission that deals with the various concerns or issues raised by clients who are given services by the advocates. Is a department that would listen to issues raised by clients in respect of either the monies that have been received and maybe have not been paid in good time. Kamachielo e od bura koyango ni komiti mar od bura mamalo kenge ma obiro kawo poni opwodhi kako gai mar jomin buche ma pachoka kendo neno ni buche ma ichwalo e do obedo kod neno mong'ith. Renson Mulele mano piedhi kod od bura mamalo e lemono okoni nok mar sir makare mar omenda osethiro apis jomin buche maduong' ma pachoka. As you have put it here, I didn't know they're opening another court. You have said they're opening a court is Lucky Charm. Yeah. That translates into ODPP employing a prosecutor and support staff. We will not be able with the current situation. That is the biggest problem we have. They are ahead of us because we don't have funds. We can't move with them. And ideally, for the criminal justice system to move at the best scenario, we must be at par with judiciary. Kakoro apisi mar Aton Jener kod mar ogai mar jomin buche osingo tich mong'ith. Geno margi en ni gibiro yudo sir makare mar omenda mondo gindik apisa moromo mabiro konyo e neno ni ratiro yudore e yo makare ne oganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Erokamano.